Koro ng'e ki ng'ama kiwuok ni in gi pachi mani dwa dhi go Akwino raba. Akwino chogo. En mo gombo go iraba. Koro en raba gi raba ndum. Gino ruma kamano. Boko okiwinji ko winjo. Onge koko moro. Koro diwinji kata samoro jayudo kata Wood Fibina. Bose yok Akwino raba kuro. Akwino be noyoke raba kuma nodhi paro nodhi yok Akwino raba. Akwino mokwongo yoke raba. Koro ndum. Kose romo gi ndum. Maisha dhi mbele. Wan pod wadhi mbele gi tich nyakora mogi kaka winjo kanyo no endo. Ka nitie penjo moko ma maybe nyoche mes wan ka indie part 2 iluongo ne Ajawa mon kod pete. Part 2. Wood Fibito japa. Kendo sani ng'eni kumitie michieme. Owinjo go maber wad. Mama nyiri madhi kanyo gi pesa males. Ikuongi tiyo kuomi to bicha kitiye pesa ni males no bicha kitiye go to be samoro be kapok ogole boke kwan. Koka jadolo sero ka ja South Nyanza. Iberna ka nyuomi ka ine oda. Sienda nigi kinya ng'iela ka ntiere kidhi umbo. Anya winyo maber. Koro mano yen jadolo sero. En sero moro mani dwaro mana dogo kende ni. En sero ni. Koro ng'eno miyo nyiri gi hopes. Mane momino ka nyiri gi go kode koko. Oko bed specific ni an gima dwaro. En osiep ken. Gipanga ngamo kata Akwino chogo in samo nyado ka osebel to linga. Ntie gik moko mok gogo koko. Obili ero samimbo bili ngimbi winyo mit kata kanen mit no kata ko kiwinyo mit jedi mabili oko kama okiwach ne ji ang'o mi Wood Fibia mako bili to kod dolando yogi kata mane mo mi apare na Akwino chogo be osebila olinga lingo kanyagia ren mania Akwino to chalo japap jaraba maki samidhi ni dhi go raba ni yudo karabo romo gi raba malo koro iwoni mari koro mako guodo Wood Nyapala mano ne chuor Lady Morin gi ndalo go. Ne chuore koso. Ne chuore ne chiege. Koro joge nyuomo. Joge nyuomo. Koro ne chiege. Onge kaka dang bedi chuore to in dichuo mane ma dhake mondiki e band. To dhako be chulo bills mag ot. To dhako achiel ni to bende gima wache mitimo. Ng'en dichuo bedo adoi ok ni dichuo samoro nyalo bedo ni samoro ionge pesa dir nikech pesa to kosore inyalo nyumo dhako mosomo moingi gi pesa but onyalo chulo bills samoro but you still remain a man iwinjo remain a man and ni you have the voice of that man in that house iwinjo koro mache to ok ni you have that voice en man gi voice no iwinjo mage momi awacho ga ni jogo nyuomo nikech yudo ga ka siche ma jathum kata jathum mostly kata jok mowuok kuom gege samo gin relationship gi jogi iyudo ka jogi one thing they are aged than jogi mokwongo Lady Morin was aged than jok miwinjo go te iwinjo koro en ng'a moromo bedo kata ni ok dorom bedo mine jogi but oduong ne jogi and mostly in a good relationship or a good marriage iyudo kaka dichuo nego be ni yombo dhako gi higa dhako konego be ni yombo dichuo gi higa iwinjo though en gima sani dhi mbele ni age is not age is just a number. It's just a number. It doesn't matter in a relationship but ineno kata kwa ng'iyo muma iyudo ka Nyasaye nomiyo Adam nindo matut eko kawo ng'etne matiende ni Adam must come before Eve iwinjo koro margi masani yudo ka dayo moro motima be koro Nyasaye no yudo ng'etni ang'o kapok ochwei kasi koko kawo dugo chwei kano si chwe ng'etni iwinjo koro mana en gima timre ga ni iga Yombogo, and then that voice of Kibediga voice no. And most of those people, your moko you look at complaining, katakidile osiepe wagi. Kunde monyuom giego. Moko ngibro konya ja dokore ka jilema okoro mano wach namba chiel. Koro kan in wuon ot. Ko kani nyombo. Dang ng'at jaudi tami joma biro limi ok nyal tami matini mano onyuomi wach namba 2 wach namba machielo yudo ka
samoro idwaro gimoro kata as a friend kon gino ok apar ka jaoda dhi gol nikech gimbe giluongo ni jaodgi to jaod iyudo ka udi gin magi giluoko ot en allegation mano dhiga jok mwaluoro mapong'o shoge dang wach ni luoko ot diere mapok ne wuodo kinyo obedo wuodo kinyo mapok ne Tony Ndiema obedo Tony Ndiema ne okonwa ne nitie chiemo man wan gi bases gana wadwa ni wadwa limbe wadwa lime to kon kanyo samo ida kiyudo ka pod luoko gari in husband ti luoko gari to dongi ero gachi ok gach dhako weche mopondo weche mopandi inyenyo elela kineno kokuo kuomi matiende ni onge isebe ne sigana mamulo ngimani sigand joluo joajawa jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eyo ni life mar jothum gi familia margi ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang' ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto ndalo duto kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Yes, Nyakuramogi, machiegni kendo, mapodi luongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile. Inge maber ni watu waseduogo kawa liet kawa check kawa timo gimoro mora. Ipodi luongo ni LTN maopande inyenyo elela. Angama kelo ni chendo ni kaka pile. Podi denda ni Umari Nash, Umari chieno jamone mbele, chiene meneno mbele meyoko. Kati nyalo wacho Umari dhakongo dini gichake kore kubni areo. To podi chwako sitirungi. Podan man Umari, ilungo ni Umari truth meter, but one gi truth gauge. Gauge tiyo gi gine madongo dongo, eno tiyo gi high voltage. Koro wan ka ende gi asango winyo. Due to public demand, no wacho ka chendo ni oningo bed ni wamiyo asango winyo program, and by the way, we are thinking on that, and that's why we are here. We are doing ilungo ni Ajawa Mon kod Pete part 2. Yeah, Ajawa Mon kod Pete part 2. Chin ka chendo no miwa list wiye jok monyuom kawuona kelo asanga dwa ni omiya list full mag jok monyuom go. Kasto bende no konwa ka chendo gik ma kaka pete dhi jok mutwe thumbe moko kuonde thumbe moko kanyo no endo to gi bende nyaka wawuoye wach mar Lady Morin nikech ne nitie kaka ongekonwa kacha chani eti mon mineno sani kawo jo angla gi wach ni no yaka Lady Morin anachiwo mana platform Nyakuramogi kineno karachni tibiro ka tiwacho maber but kiki iwacho nang'o kiki tem jajwa ibire wacho ni Umari ambe miya session tibiro tichwado nikech LTN en mar ng'ata. Meanwhile eruru kamano ne jomo osebedo kochung' kodwa med mana subscribe mapod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile mapande inyenyo elela bed koda wawinjane gima sango winyo kawuono oloso no e part 2. Dibedi ni ene manokao kalamb King Solomon mawuore Daudi mar ndiko wende mamit makelo mor e dhod chuny. Wang'ni ka idhi winjo wende mondiki agwenya kendo nigi ndhadhu mamalo e Ajawa Nation. Makato wete da Wuodo Papo Rongo Migori, Eric Smart, The Solomon Spen presents Niv official album release tarik 5 dwe mar 10 higani. Beda kicha, donje YouTube mar Eric Smart, The Solomon Spen, subscribe, duongo lang mondo ibeda ngech ka irito Niv official album release. Wang'ni, to idhi duoko erokamano kuom dakie piny madwe mar 10 nitie. Oteni, okelni kod LTN, Luo Trending Nation, kama mopandi inyenyo elela.
Yes, nyakoromogi kaka pile wasechopo kaendi pod en LTN wan kaendi gi Truth Gauge mwenyewe wan e part 2 iluongo ni mon en jo ajawa mon kod pete part 2 jatelo kikungu mos jogi. Erokamano mokwongo erokamano kuom jok ma nyocho like jok ma be gona sim ni asango itimo maber sana jok ma puoyo wach en juogi koro jok ma puoyo juogi erokamano sana leo sikona ni due to public demand kora sango chuni nyakibika juma ka juma anda wago erokamano no Marinas nikech Marinas sikona sango winya sani LTN dhi chulo koro kikiluor security be is tight kikori luor kora sango winya nika sponsored by LTN mabe koro waonge luoro koro kelunu wach kaka en iketo gini bedo maraj ingere a moment migacho kama bwana kore iludo yi. Meanwhile wan pod wadhi mbele gi tich nyakoromogi kaka iwinjo kanyo no endo ka nitie penjo moko ma maybe nyoche mes wan kaendi e part 2 iluongo ne ajawa mon kod pete part 2 asanga ne nitiere gik moko mane wacho chien kacha mabende wadwa wang'e ne piyo piyo. Achiel en Lady Morin mabende ipaka ahinya ni otimo mang'eny kabisa kendo chungo jothumbe mang'eny emomi pod iluonge ni Lady Morin men jothumbe. Kata kamano nawinjo kituomonwa kae chendo ni nitie tabia moko ma wan godo mabende noyaka Lady Morin. Lady Morin en men jothumbe adieri nikech ka wang'iyo to ema jalamo akum Lady Morin mainda to koro nyakwar Lady Morin to nindiemo akum Lady Morin do en ogoy 50-50 samoro ka Lady samoro ka ema okwanyo mdogo ji mang'eny ma kata kan wang'iyo dir ma natiyo ka Lady Morin samoro yudo kata onyanga lemo gi samoro ka piny rach giduogo ka Lady Morin onyi papa jaigi ni ka piny rach ka Lady Morin nyaka gibi kendo jok machalo Kofi Makadori to eto nena na ka Lady Morin to kata kano sega hit nikech owuon wa katabu jakoyugi koro tabu jakoyugi ka ema ong'e thum koseng'e thum katabu to kosego thum dhisi aka baba tapani management nene piny sana koro dok ka Lady Morin mondo dhi okaw go fwa ma kanyo bende ochoko obede babawa mane kuma ko aduoge ne babawa kata minwa nikech diere go bembe kanye kuma ne apani mano ne jaode mokwongo chwore mokwongo okora kia kaka luongo Lady Morin mono chwore mokwongo donge Lady Morin no kawo ga Kofi ndalogo koro tokeno ko gibedo gi Kofi nyuomo Kofi koro kanye ma Kofi kawe manager ne ma Ben Chike koro ka koro ka Lady Morin tapane Ben Chike mano mi advice mare mondo mi koro nyachunga kende mutegno ma koro chako go koro mare ma mutegno mudugo goyo thum ma koro wero goyo Nyasi Yaya mabe kendo was a very hit song koro Lady Morin ne en gi chuny maler Lady Morin ne orito ji mang'eny seriously kendo ne en gi chuny mar huruma Lady ne en ng'ama ne nyalo dhi nadhi ati ywak ne ni madhi an matek olorna dhot kama to ambe thumni manatiyo to nitie ka ni natie dala to koro kana biro Nairobi ka aonge kata kuma nyalo tie ipa paka wach matino no to kone kare kata nego ang'o kane ine thum ya nago bunde kare mak bundi go to kaka ichako gono to in mane band mano be kaka osendiki mabe samro kango giko kinyi ko loso pesa maber to kata rent no nyalo chulo ni iwinjo koro ne en gi chuny mar huruma Lady Morin ne ng'ama jothumbe gi te ne kata kano chopo kuome kata
ma kono nyi Papa Jay gi ne diere makoro toko ODM monyi oserumo koro ngeno nyi ne ga gisunga seriously koro Khalid Morin ka ema kano dhi to at least nkech ne Lady Morin ne winjore gi jite koro kodhi kanyo to kotiyo to beto yude sabunde moro to kane thumi mar ODM cha oserumo iwinjo manyiso ni kato nyi Papa Jay pod oduogo bedo ka Lady Morin bang' ka thume cha osehit tok thume no kose hit modhi morumo obiro nyaka ka Lady Morin mabe koro no ok dwa wach no ndike ka Lady Morin no biro gol lwedo but kanise bedo jathum mono ng'ere ka kuom Lady Morin gol lwedo ne chalo tich nikech nya yudo ka go gal lwedo no kende yudo ka Lady Morin angolo ni siling moro 3,000 5,000 mi donjo got nikech ong'e ni ng'ane is a big name. Yeah, and once you are a big name mahitaji ni be medore are big winjo koro yudo ka en no orwako ji mamano ber ne namba 1 iwinjo apart from wach mane dhi ni kiano ketho jothumbe matindo onyuomo nyithindo matindo which was almost not almost but it was true ingeni ni wacho ni ka Lady Morin however much ni chunye na ler to ne nitie gimoro akia kaka nitime tawinjo ni kopo ni chieng miting'o bag ting'eni ine medhe so I don't know bag ni ne en marango koso ena weche miwacho nikech koro maybe ng'ato setho ni kani ting'o bag to ine medhe tich koso ine machieng ni dhi kodi gima ne ntiere en ni Lady Morin ne kono ji en mana koro mano allegation ma false ana tiyo ka Lady Morin ang'eyo gima kanyo en kai ne lady okoni ni anka ubag matini ini dhi tich en si manager samoro kech kache ji ne ng'eny jajawa kene samoro yudo ka gun ji 5 kata ji 7 mang'e ga jawa te jo bunde un ji 6 kata ji 5 mong'e go bunde te nikech ka Lady Morin en big team kachi jomong'e mane nitie te iwinjo koro ne samoro manager nyalo wacho ni ok wadwa na sango unyodhi and then an kaka ng'ato kaka an kana donjo ga Lady Morin na donjo apani juoko gi Lady Morin odonjo kanyakla to yudo ka kaka na donjo week ma donje no to the following week no pang tich ma oko koro following week ni nwadhi gocho dala koro ka osepang tich ma oko to ka Lady Morin entie jawa machon mo sebet nitie jok mo sebet nyaka ka Lady Morin more than a year to pok kodhi show ma oko to Lady Morin okona ni nen chengo Wednesday emano pange ga weche nego to kona ni ras kin ka bag nen ka bag ni okidogo odi idhi dala udhie show madala kori pangori gi bag ni iwinjo ok ni ka bag ni kori idhi kure eni kise ka bag to ka bag ni idhi show madala ok na pani nitie bag ne moro ma maybe noting'o ma ka showroom to bag mane oting'o no koro ni ting'e ga gi jogene ma wacho ne koro ok ne kiting'o bag no ng'ato nitie no gwelo nyathi ga dongo ogwela watiyo ka Lady Morin ogwela samoro niting'o bag Lady Morin no but lokeni nen gi relationship gi Lady Morin nitie jok ma ang'eyo nitie boy wood mbita ne wan godo ka Lady Morin ok ne mago ne samoro ni yudo ka Lady Morin en kode close tok ni na gidhi gi Lady Morin an owuon ok abudho ka Lady Morin but we were very close gi Lady Morin iwinjo koro nitie jok moko Lady Morin ne chalo ng'ama ne gi juogi moko Lady Morin en kain manya kata nyako wadgi manya yudo ka ber moko nyako ni bibeda bathaka bi wabudha yani ubudha mango ng'ew ni gweno ng'ew ni kata gimi chamo kata diel ubulo nutu chama nikech yani juok oromo kode koro yudo bag ne ni jok mane o trust e mane nyalo ting'o bag and then yudo ka samoro mostly yudo ka say for example dire mane nigi coffee makadori coffee man ting'o bag nikech macha koro ne chuore iwinjo me chako dire mako godo wonya pala bene ntiere system dire go gode mating'o bag iwinjo go godo bo gode mago wuone waya mako godo
Agud nyapala mano ne chuor Lady Morin gi ndalo ne chuore kose ne chiege koro joge nyuomo koro ne chiege onge kaka dang bed chuore to in dichuo mane ma dhake mondiki e band to dhako be chulo bills mag ot to dhako achiel ni to bende gima wache mitimo ng'en dichuo bedo ok ni dichuo samoro nyalo bedo ni samoro ionge pesa dir nikech pesa to kosore inyalo nyumo dhako mosomo moingi gi pesa but onyalo chulo bills samoro but you still remain a man iwinjo remain a man and ni you have the voice of that man in that house iwinjo koro mache to ok ni you have that voice en ema gi voice no iwinjo mage momiya wacho ga ni joge nyuomo nikech iyudo ga ka siche ma jathum kata jathum mostly kata jok mwawuoyo kuom gege samo gin e relationship gi jogi iyudo ka jogi one thing they are aged than jogi mokwongo Lady Morin was aged than jok miwinjo go te iwinjo koro en ng'a moromo bedo kata ni ok dorom bedo mine jogi but oduong ne jogi and mostly in a good relationship or a good marriage iyudo kaka dichuo nego be ni yombo dhako gi higa dhako konego be ni yombo dichuo gi higa iwinjo though en gima sani dhi mbele ni age is not age is just a number. It's just a number. It doesn't matter in a relationship but ineno kata kwa ng'iyo muma iyudo ka Nyasaye nomi Adam nindo matut eko kao ng'etne matiende ni Adam must come before Eve iwinjo koro margi masani yudo ka dayo moro mutima be koro Nyasaye no yudo ng'etni ang'o kapok ochwei kasi koko kao dugo chwei kano si chwe ng'etni iwinjo koro mana en gima timre gani iga Yombogo, and then that voice of Kibediga voice no. And most of those people, your moko you look at complain kata kidile osiepe wagi. Kunde mo nyuom giego. Moko ngibro ko nya doko ero ka jilema okoro mano wach namba chiel. Koro kan in won ot. Ko kani nyombo. Dang ng'at jaudi tami joma biro limi ok nyal tami matini mano onyuomi wach namba 2 wach namba machielo yudo ka samoro idwaro gimoro kata as a friend kon gino ok apar ka jaoda dhi gol nikech gimbe giluongo ne jaodgi to jaodi ka gimba in owuon as a friend you can give it out ino ka kata mier mang'eny yudo ka dhako ok nyal golo gimoro ka dichuo otamore kata ko onge winjo ne we wang rit wuon ng'ani we warit wuon ng'ani ka ng'obiro tang'no ang'no mi kaka mana gochne wuon ng'ani ane konyalo yie ani gi mane gima miyo kora dhi nyombo bwana onge gima ber ni gimoro ni nitie kende ne mesa to ni onge okate mesa idhi kwa rapur to rapur ne motuomo tiendi e liare iwinjo kastiko nini ya koro awach kata ne nyathina ni John ni wagochne ne wuon John kasto ni wuon John ok yud ene to penji ni to ginene nyagino kimia rapur ne adwa dhi riego kumoro matind kasa kelni aya akadwa ni wuon John biro nega kogo yudo ka gol iwinjo wuon John wuon John rapur tene na dito nyaki goji ni taonge credit na kuma kudagola diere and the same is what they are doing iwinjo ok ginyal timo gimoro amora and then they go as far as yudo ka udige gini magi giluoko ot en allegation mano odhiga jok mweluoro mapong'o shoge dang wach ne luoko ot diere mapok ne wuodo kinyo obedo wuodo kinyo mapok ne Tony Ndiema obedo Tony Ndiema ne okonwa ne nitie chiemo man wan gi bestes gana wadwa ni wadwa limpe wadwa leme to kon kanyo samoida kiyudo ka pod luoko gari in husband tiluoko gari to dongiero gachi ok gach dhako bwana ya to in husband kon ngeni ya gigien ga mane momia koni omari ke ngiew gari kiromo ngiew gari iwinja in gi pes car wash in gi pes fuel in gi pes repair iwinjo koro yudo ka samoro gino omi gari tionge pes car wash
we pes fuel pes car wash mabe samoro gari ok luoga pile kata joma nigi geche go ok giluoga geche go pile iwinjo to gari mok luok pile ni ok inyal maintain luok within those days kata after 3 days ok inyal maintain pesa no iwinjo koro mane gima ne timo koro chuni ni luoko gari sama iluoko nyaka saende nikech no winjo allegations ni giluoko nyaka saende kuonde go tivumilia iwinjo jok mineno gi most of them gin negi vumilia mondo mi gimodwaro cha oyudi negi na ungo wuda wendo Mr. Vumilia negi na ungo do ko wache na ungo nyuo aungo luongo ne Mr. Vumilia koro kikuwache ni wawache na ungo bonyo aungo to poka winjo konyo mene mano nyumbo koro en mane koro ayi marach Nyasaye okawo jaode ineno gima koro wawacho ni endi Lady Moreno first wapake kaka shujaa nikech oketo ajawa kumoro apane jogi te mang'enyo yudo platform ka Lady Moreno and we have to pakogi but ni wacho gimoro ni nentiere kaka nodhi oketo ji kanyakla toko ni koponi ati iyudo nyako man gi pesa ineno iyudo ka samoro ji kwanza anero ga advice kata pieces of advice from Lady Moreno tie samoro ma ji kono tieko meeting to biro okonwa geche moko ma pod moko pod omoki wiya to gin adier mag wach they are the real facts okoni yawa uwago thum ka to jomoko biro madho njaga ka to mai base ma wan godo Nairobi ka on Wednesday koro e base wani usebiro madho njaga ka to jogi ok dwa no madho njaga ka ujoma chuo un mubiro madho njaga un ma king tich ne kethre ni ntino manyirigi to ang'no dhi to mi ng'ato sablenya to omi ng'ato sablenya to omi 10,000 to sechulo rent joma chuni mburo dong kusando uwinjo an une ma urumia an kaka Lady Moreno sani kadhi amiyo ng'ato sablenya to kata tijni ano ka ti matini watimo mondo mi akonyu bende uwinjo koro the issue is onokoni en ka odhi omiyo ng'ato sablenya to 50,000 osedonjo account ne en maber onyadak maber iwinja the same odchako kono ni kasi yudo chuo moko be nitiere ka ubiro jok ma jogi ondiko emucha kudugu sero nyiri ma ondike bagi emucha kudugu sero rugo so kinyu ketho ne gitije umbe tiji koro kethore iwinjo sama ketho ne nthindo gitije gi nyako misero me bani embo onge pesa kinyu thago rute manyi nyako man gi pesa because this is the opportunity imanya nyako nikech nyiri man tiere kama biro miela gi nigi pesa to gimbe gi gombo ang'o monu manyo nyiri gi man gi pesa gi temu gine ne iwinjo koro that piece of advice ema chuogi ne tiyo godo by the way mabe en adieri nikech samudwa sero rigi nyiri matie club to nya club to onge pesa iwinja kindo biro dwaro ni ukete ka samisero nyako man e club ni kin club ni kudugo goche to machielo be dwari oko biye kata ni obiro neno marach ka nyako wadi kata man gi pesa koro biro miel kodi to en ben tie kacha giwinjo gimbe gin gi nyiego koro nyiego cha donjo kuom yudo ka sechego okin free kata mar miel sama in gi nyar club ni okin free mar miel gi fans gi customers okin free atol koro mane mano mi odaro waga wajok mane tiyo kode no dar wa kuom nyi club iwinjo and there samoro be yudo ka samoro sero nyako moro ma be onge pesa dieri kiny odwa luyi show ka show to show ka show ni boko dwar ni imiel gi nyiri kata mo gi fans moko sachego koro ngeno opportunity mar nyako moro be ntiere ma jaber kata mararacha to nigi pesa to kinyal miel kode mondo mi yud pesa cha kuome singa maonge pesa chanika koro mano was the fact koro notemo mana nyisowa kata notemo puonjo chuo man kanyo on how they can make money through these ladies through women te majogo donje koro ka advice se mi maber kama to mabe mabe meru mar to ka bebe maber ingeni ya iwacho niya kitamo wang meru to piny koro ne puonji koro yudo meru moro mar piny koro piny iromo gi piny ma koro piny dwa puonje ne koro ma piny puonji no koro piny puonje ne ya
bedi ng'ama tiyo ga akili. Kaw dhako man gi pesa nikech ma opportunity. To koro kanye machuogi thothgi gineno okay, this is the opportunity, we watigo opportunity ni. To kata dhako man gi pesa ng'amo ni kawa. Lakini to dhako adieri ok riambo. Ng'ade chuo kok chegi mandongo dhako. Koro kon gako na gikawi. No kang'eni wadhi chopo kanyo. Asango winyo. Jogi to koro osedhi kama endi ma koro timore kama. Samono lady loko jogi ma kawuono en gi moto kubwa, kinye en gi kogwodo, orucha en gi mono en gono. Jadrama kamusa ni. Jadrama kamusa to. Iluonge ni ng'ane cha. Ng'ane Ken. Iluonge ni Ken. Ken ano bobedo gi lady? Ken ne chuor lady. Yo, ma ne chuor lady koso ne chi lady? Ne chi lady. Ma Ken osebedo dhako. Sani kata ka tiyo gi gine, lakini Ken to no change na kech toke no. Odugo tiyo nyaka kalidi ka koro osenyombo. Koro were gi wach nyuom. Koro od mon koro en wuon. But en od. Sani Ken en ng'ama is married. Thank you so much, Ken. Ipani gini nok kel kata dhao moko miyudo kata ka ng'ato iyo wang'awang wargi mipoko ogoyo marach. But iwangi wadu in mokwongi dhier ka yiech kanisa nikech sami ke bukori ni wuok Lady Morini idhi mathagori oko. Koro ng'ama iyudo no. And then Lady Morini was such a kind mane iyudo ka nitie somo manwadhi goyo Oyugis. To Lady Morini oyudo nyako mama jaber serious. Nyako ne ber ne ji chini mane band te. Do ber ka to no bede gorofa malo kama. Koro Lady Morini mokwongo ne to luonge. To Lady Morini go thum to luonge to kete piny. Koro kose kete piny ting'endo seng'iya ja keyboard moro chape kani kogwodo wuod nyapalo. Ting'eni kogwodo ne en ga chwore machon. Kosto okon nyako ne domiyo kogwodo mondo kogwodo dong' e band ka. Kendo sera kogwodo nyako no. Ma nyako no kogwodo date for some period akia koda pod ne gidhi mbele koda ne giwere. Mano lady ne chunye ber. Ne ber no ng'ama onge nyiego ka biashara rumo. Ji dhi mbele. And then ji mang'eny noseng'e ni ka biashara rumo to rumo. Koro ina kanyo. Koro iduogo. Olit ni nyoro no nindo gi jatelo to kawuono nindo kogo. To koro gima duong' ni misachi ok obi ng'ado. Ber ne ni koro misachi kaka jadram, ti yude kaka jadram cha. And samoro bi nya yude maber still maingo kata jadram kawaida mai bands mamoko. Relationship manorumo. Tich kaka noeri moni chunye rach kodi. Onge kendo luor bo miya sima ni kaka ng'ama tiyo no ja keyboard inene ja keyboard kendo chulo kaka ja keyboard kan samoro nitie samoro mani yudo kata kogwodo kobira show kende mogo keyboard kech kane gibiro to gitiyo sa tich en sa tich ok en sa kisera en sa tich kata mandalo mi kata un kode no sa tich en sa tich igo mitie kio kori bet pen to dongu manyo moko odu yawa. Makata ka ponono ni nyako moro bedo no bio miel kodi to bowe omiye nafas miel nyapolo nikech tok miel ng'eno odhi kodi yawa. Bwana kare lady mono ng'e fel. Mok ni eti ni keni lady ogo ng'ato kare papo onge nyiego ni dong mano koro kanyo. Ka lady makoro pap ne onge nyiego nikech kata chuogo giyudo ka kiny ng'ani osea. Ng'ani sani ng'ane mantie. Sawa. Kendo ging'e ng'ane bwana sani ng'ane man kale. Kwani yangi gide no gutieko to be inano embo ahero chuoge go no kwako ka gitieko tich. Wuotho kaka ng'ato gi girlfriend kata boyfriend. Tipani gini nene na chuny chode koso maybe jogi nok rom jatelo mane chune ni koro nyako loki we umari kawuono kinyo kawa sango kana nene ni maybe ng'ato chai gi kumoro jatelo an kes ne mang'eyo en mar moto kubwa to be ang'eni be gima ne inye kata gi jok mamoko gi
jok mamoko gi be seche mineno kor gin ga kae ngeni jatelo ne duong Lady Morin ne duong ne jogi kor seche go koka sama ngeni sama in gi dayo ni sama in gi de chuoge ni gi de koka nitiere mbesi ni moko pod dwa no mbesre kodi be timbi dwa ni mbesri kodgi nikech kor une mbese kor za mudwa no mbesru ni tembe en gi nyiego sama en relationship ni iwinjo kor en ya ineno sani wawach for instance sani in gi jaodi inyalo chodo ne jaodi tu dawa mar ndoa kawaida tuchako duogo iwinjo to ma en gi pesa ne embe jok masere joma dongo timbi do kilo mbesa moro ye kan imbi koro omi opportunity opidhi idake ode pielo chodo bi podro chodo ne ode ka don kora ni chune ne idhi oko ngama chielo chak donja koro dhire mayom ai mana mayom and then moto kubwa to en mano hol gi system eto no wecho no wecho keche mama cha noero moto kubwa noero kofi mama noero kofi nyaka last time mogone nyaka kofi no thum to ai kofi gin joma ledo wer wer ni luengo nango no mano to nyaka jopiny wi sani to nena tier lakini no goy moduogo goy ma jomo ko chak chule nyaka pesa stage but memory na ok nyal mako thum no mo go le studio no en ga thum no go ya nen ga thum no go kendo go maga thume ma no go diere mabarikiwa wuok piny Barikiwa studio bas den ndalo Barikiwa studio koro Barikiwa ni to noko ginego koro Wood Phoebe okane Wood Phoebe ne onge system Wood Phoebe ne onge system do okadwa ne gine kata bed no japap kuma papo ko make to golura gola oko ngama japap Wood Phoebe to japap kendo sani ngeni kumitie michieme owinjo go maber wad mama nyiri madhi kanyo gi pesa males ikuongi tiyo kuomi to bicha kitiye pesa ni males no bicha kitiye go to be samoro be kapok ogole boke kwan koka jadolo sero ka ja South Nyanza iberna kanyuomi ka ine oda sienda nigi kinya ngielo na ngiela ka ntiere kidhi umbo anya winyo maber koro mani nyen jadolo sero en zero moro mani dwaro mana dogo kende ni en zero ni koro ngeno miyo nyiri gi hopes mane momindo ka nyiri gi go kode koko oko wayo ko bed specific ni an gima dwaro en osiep kende agombo bili bili ma bili matin ok bili mang'eny bili matin koro iyudo ka mae gino mineno ka nyiri go koko bende koro kiti semi ngacha hope koro ng'ani kono ni adwa dhi bedo chi Wood Phoebe adhi mako odno gi chuny ariyo kare kumidhi mako gi chuny ariyo ne kata chuny achiel maonge kuomi en mana chuny mana mar odhigo iraba okal kodi kesa makoro ne in gi sida kata gi target mar golo thum ni kende iwinjo but ka Lady Morin to no onge kata kano obilo to be samono nyalo bilo nikech kata ngato kaka Queen Chogo gin ngeni nyiri gi magige magino gi panga kata Queen Chogo gin samono nyado ka osebil to linga ndie gik moko moko gogo koko obili ero samimbo bili ngimi winyo mit kata kanene mit no kata ko kiwinyo mit jedi mabili oko kama okiwach ne ji ango mi Wood Phoebe mako bili ko dolando yogi kata mane momi apare Queen Chogo be osebila olinga lingo kanyagia kata makuri lungo ni maturity ndie maturity e pap ok maturity na ndie maturity tie jok moko man pod gin gi chuny mar hera cha kor sami isere ne adoni mondo nyuomi adoni obed ka ibed jaoda ibed en chunye no sikaw osedonje hera no gi tiende ariyo gi ngute nyaka gi yewie te gi koke mono osengado mo bolo piny osedonjo go hera no iwinya en era no en tie full koro ko winjo ka gin ka ogenda ka gine do ngadore ne to winjo ka gine lit ne seriously koro en mania Aquino to chalo japap
jaraba maki sami dhi go raba to yudo ka raba rumo gi raba malo koro iwoni mari Gik mabeyo ngimawa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata ywanwa uno e nambawa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moramora ni mar LTN, Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku, kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN, Luo Trending Nation. koro ngel ke ngama ki wuok ni go in gi pach wani dati go Akwino raba Akwino chogo Kare mono go. en mo gombo go iraba koro en raba gi raba ndum gino ruma kamano bo ko okinyi ko winjo onge koko moro koro diwinyi ka kata samoro jendo ka kata Wood Fibina bose yok Akwino raba kuro Akwino be noyoke raba kuma no paro no dhi yok Akwino raba Akwino mokwongo yoke raba koro ndum kose romo gi ndum maisha dhi mbele Bwana akira lonje ke. koro mane gima dhi mbele gi Wood Fibi okono to kata kano yokoraba to mamo kanyagia iwinjo koro no sebedo kama machuon ke ibiro mae gima idwaro mondo igol na thum gol na thum wadhi mbele maisha dhi iwinjo idwa nyuoma sawa kidwa nyuoma sawa anaseyie wan wakendre wakungo pangi to kigolo thumni to kuma kami paro ni ng'ade wach mar nyombo cha embe noseng'ado ga chon noseng'ado kata kapok igolo thum koro igolo thum ti ng'ado wach mar nyombo biashara osiruano kamano Dewinjo ko nitie jomoko mawacho ni bwana Mario joga bwana tingeni ndalo moko to wawinjore kode akoni en kane pok ajoge an osejoga ga chon ma in isewe kata pok nowe yani chon to kodhi lando ni ji narach oyudo kambe ndalo mano wan kode nosejoga malando ne jomoko mano ni machiegni kode ni bwana ng'ano rach ng'ama nono idhi kacha tiyudo konyo to dongine mono Mario kono ani rach kendo kawuono kendo ni Mario marach ya wan gi list mag koro joma ose nyuom joma osedhi katedo gin joma chuo but gin katedo mosedhi katedo nakonigo kwanogi samo bednaga matin ke mos joma osetedoge gina osiepena to jomoko be chako wecho gina osiepe an katedo ka jok winjo ka ji wachni katedo ok bor inyadhi adhi to and fro inyadhi kata odiochieng' achiel miduogi katedo ok bor kaka osiepna ma Fredi Jakadongo ben mago chuo manosedhi katedo moa Jakomala nosedhi katedo moa koro katedo gene joma omiyo wafwenyo kare katedo ni be ok obor bwana wachango bwana kama dhi katedo ka Fredi nosedhi katedo Kisii koni moa koro endo kendo nokotede gwenge wage
to kono chalo gwenge kisigi kadongo kacha mana siling 150 tisechopo. Boni wacho Jakomala. Madisco madi. Yeah. Mano sedhi katedo moduogo. Fredi notedo. Mano namba 1. Donga sewacho ni Kisii, mano wasea kanyo. Ng'ato ne ntiere ka ne wuod Magunga. Iluongo ni Elisha the Goat. The E-Goat. The E-Goat ni botedo ka dier mohango donjo Nairobi ka. Moa Mombasa. Manuar pod ne tar. Koro ng'e chuo mon gi to ng'e fuaro ombe gi omera gi fuaro ka thum wuok ka ni ten kode on spot jathum ne madwaro. Koro ka gira ne embe no tedo ka no Mombasa. The Goat kata diel ma wuodwa be no tedo. Okay. Embe no tede bed sita moro. Yeah. Koro wuok osupore ntie tedo. Reza ya jasa be jo ma jaraba ma yuonde be keny ma Bwana. Wuod so bono se ai keny. No se ai keny koro sani ena na jaraba. Do kata be ne obel jaraba kamano but en gi ode. Winjo. Elisha ne gi chiege gi joge. Ko do ne en gi mon ariyo. Badaka chiel nya Kisumo ne thage sana but yaode maduong' to nitie. Mano yuora mongirore dala kanyo. Okay. Koro yuora no na gichako go chon ka kata unyo dhi katedo ka dala to be nitiere dhako. Koro dhi katedo ka en baba ten chiku moro baba ma chiku moro ya wakawa ura the life kan jaman Kenya ka koro kuma sango keta ni Kenya koro ingo ne yawa jo jaman kawa ura the life kan jaman koro mano ne asewacho Fred gi Elisha. Kasto ni kuda lego be no tedo ga. Koro tetnik ne man rach seriously nge werruok mar Niko gi chiege ne rach seriously gi chuore ne rach seriously nikech en gima nokelo koko the viral social media and then koro be oduogo okelo kiondko kata luoro ne vijana mang'eny mane dwa dhi katedo koro nikech koro ng'amo se ya katedo marach katedo mano ai nokoa gi kwe ma owetene ema nokonye kata ot mano ogerne gi chuore de omuki kech mama cha no dhi adhi gi tinga ne dhi muko ot mano gero ot magero no muki awinjo story but awinje ma huyu awinjo instruments jio kao gik machalo kamano akiana ang'o mono timore generally ne giola koso what gima ne timore ne koro wawach kro kaka sani wawach ni Rose ne de chuja kamera nini to koro ularo in gi jaodi moro to monyuomi kata do bede ni jaodi to ober ne ja kamera iwinjo to kaka wach ni jasupo koro kawe gi jasupo koro kun gi jasupo tiyo kanyakla to jaodi monyuomi kata jaodi manigi pesa minyuomo manigi pesa to nyuomo tek monyuoma wacha wacha no nitie jo manigi pesa minyuomo ntiere en dhaka diri makata odono gimora moro wini kaka dichuo to pesa to magi mabesa moro kiding'e ni en motimo gik mane ot kanyogo mominya ka pocket mani kapo ne abiro kata kaka wacho ni an plamba ni abiro timo plumbing e odi to okawo pesa to miyo dichuo ni baba ine mangi miye iwinyo koro kengene bwana kada kiloso maber bwana obet gi mijigo moro kaka dichuo iwinjo ami pesa ndo kinyi bitiek tijni kindo ka chuli kapok itiek tijni ka chuli pesa te kiding'e ni dhake mogolo pesa de yanyo makoni bwana pesa mano pesa mana dhake momi be kindo ko dwaro yudo na chieth guok koro yudo ka nitiere aina to mari nikni ne obedo kata mari dikni be no temo umo mama cha ne temo umo
mane nike maneno ne ng'ama ne timo gigi duto. Koro gima ne timore Curtain Raiser jaol wer jelo on the power of the song. The power of the song. Of the song. The power of the song emano timno. Koro ing'eni ka pono ni keching'eni dhano to en dhano. Ino mari chiek kuma intiere ni. Jaodi nitie oko. Iwinjo. Nyaki ibi samo yudo mar midwa kalogo gi sa yudo pusho godo mondo ikalogo ka kapodi rito jaodi oko kapulo okethni dry spell mayang iwinjo. Koro sama gina to koro ma ka ngoneno the power of the sanga kamera ka ose ketka kinyo mako video shot clip ka kaso oko gigi teto kone ni yao the song of the sanga timo timbe gite. Koro Curtain Raiser mano otimo ne Nick timno. Kare no timo ma kaimbe no dwaro koni. Iwinjo. Ma Curtain Raiser cha ne emane koro ne obedo jatielo sama koro ne dwa dhimu kod Nick madala. Iwinjo. Sami choko instruments kari choko mondo mi omiye ochak go tich. Aduna winyo no lingipi. Neno go bede mi ochako go pi. Ochako go tich, yeah. Koro gine nia gigi tedwa choki kata ka otcha odhi muko macha mondo ger koni. And of which I know ni samoro no sedhi otimo kucho. Nikech kata Curtain Raiser no wega thum. Tio dong madho ma konge ba. Odhi ka obil kong. Pesa nitie. Koka do tito rara chomera ngi pesa be nyake to ngato pesa mira loso jini idhi kuti kuti gala ma chalo makoro ye chodore na kai ema jalam opija ka ele opija ne wi man smart diere man bani ngene pichini opija diere manoa ka pokene yokut be na me koro gine nego koro mane kaka samoro en gino koro the power of the sanga emano ketho ne Nick kachuore emano ketho ne chuor Nick dak. But mana on that point adwani awuoge jopiny en adier ni samoro twa survive gi mon maloka gi joma ng'eny ose survive kodgi to joajawa be koro ningo bed ni upgrade matin. Nitiere kaka inyalo timo maber mok iketho ne ng'ato iwinjo, but wane jawa ka wadwa ni ati ng'ama konyo ng'ane nitie kata stories mang'eny kama sewinjo kata mana nyaka ne upcoming iyudo ka nitie jok madongo gi endi ma dhe donjore maketh ne ng'ato iyudo ka upcoming iwinjo mari ajawa kaya kiwinjo ni paponge kun ajawa kaya makapone iwinjo ni jakadongo ne wero ni kade chunye tho en chunye dose tho iwinjo ajawa kaya nyalo yudo kaya jajawa tigi jaongengo ne nyaka dier nyako ma jaber to nyako ne ko biro mobedo kama obiro neno kuma boy ne goche omiyo aseri gi manager iseri gi band leader iseri gi Curtain Raiser idwa seri gi jaongengo wadu idwa seri gi jajawa jabunde ja piano joge te biro seri ladies ntiere kama fans ma biro wacho ni gima wacho ni na dier. Koro en ng'ata chiel in ng'ama dhako in ming'i ing'eni ya en gania in ene field ka ladies must be on the defensive side must esero ka ladies emanyaka defend one man one on offensive side one irom gima idwa ni attack koro kama angi attack gitegi idwa ni defend ma angi nyalo iwinjo mange nyalo chame edhigine ko yudo ka joma nyiri joma wagi ma ginane yudo ka idayo to kodhi kata digo kodhi band to idwa ni nyaka jajawa sere tingero jajawa no bungi ang'endi mato mar boss iwinjo kata mar dayo mar japiano jajawa bedwa sere nikech jajawa bedwa no winji maber. Antiere chuo sero gi yueche mopogore opogore. Nitie joma ka biro sero kan ong'e maber ni maro mari.
bwana mari main gono nono seriously machanga makata kumi bro dhiego onge iwinjo bwana ide yudo ng'ato ma serious kan iwinjo sama owacho ni en serious ni tembe nitie kuma ng'ato la umugo iwinjo kore ma me yudo ka e gima ne ja the part of the song acha timo ni koro oracho nik keno chut weri gi nik iwinjo not knowing ni kata ebe no wuone no chut nikech samo wacho ni nik chut ni et koro onge gi girlfriend at that moment en godo iwinjo koro yudo ka samoro anawacho ga wacha ni nyiri monego defend inge maber niya adate ng'ani inge maber weche ma wuok kuom jothum jochode te te kwan na penja mok jochoda koni penja ni ng'ane ok chodi te koni amiso ok chodi ya koro ya mano koro chunya evidence chuo almost chuo te chodo ok awani chuo te chodo ok ni almost chuo te chodo moko chodo mana gi pach gi to linga ole para amato komiya da yoki to linga okosero mano se yoko ngel mo to kwani mani se yoko yawa mano bu chode achodo kalo kode koro chuo te chodo jothumbe gi be koro wawe kana ni jothum mana kaka diene moko nyanthe wani luongo ni ng'ama be no we mane wero ginene ni ma be owero rumba moro ma be gin chiemo no koni ni ji choda te ntie kaka no kelo gini owere gi wachno kamano mani luongo ne Othicho Jasuba. Wamed mana winjo LTN kaka ineno no endo. Othicho Jasuba koro kelonwa Nairobi tour. Winjo Nairobi tour pieri. Samora kwa ine mea pi tidhiro na pi ni pieri. Tarik 6 dwe mar 9 nobedo Friday. Tarik 6 dwe mar 9 Friday wan gi Othicho Jasuba game changer. Koro Nairobi galwora mare. Waromuru tarik 6 nobed tich abich donjo uyoyo mokalo en mana seleng 200 200 wan gi Othicho Jasuba samora koni ni mea pi tidhiro na pi ni pieri koro ka in Nairobi galwora mare wachopuru game changer chon MC kaka pile Umari Nash Umari Chieno jamone mbele chiene mineno to mbele ming'ondo boka maningene Friday Saturday wan gi ochenjo Wailungo ne ochenjo jara live on stage Saturday tarik 7 Saturday dwe mar 9 dwe mar 9 is well catered for koso well catered ango well catered for kiki bendi ningi matek tibedo gi stress hapana weri gi gik manomago bwana mago gik ma weri go kabisa tarik 6 tarik 7 ndike kalenda one game changer Umari Nash ane de yuda kanyo tarik 6 an kanya chwako show tarik 7 an kanya chwako show game changer wa miel ndalariyo 2 days menyiso ni ka in gi 400 miel ndalariyo moro mi kabisa Othicho Jasuba 200 mani ronje miel aya ochenjo jara 200 ironje miel Sunday waonge miel jenendo Monday wadhi tich doinano wanjo game changer wajali nyaka maslahi mag jok madhi tich wange maber ni wamiel Friday gi Saturday Sunday jenendo nikech kiny wadhi tich utamu maisha lando para adene mami nyasembo lando para tidhiro na pini pieri awil ya siasa kata wiya barata kwa yath tidhiro na yath ni atheri
Jora tarik 6 gi tarik 7 game changer donjo 200 utamu wa maisha. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e ane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende.